Yako Ramogi, dhiambo machielo majaber morwakni machiegni mar yudo weche manyien weche manyien mag ratil chieng' Jumapil ma kawuono. Wan kod mathoth ahinya mwaiko ni odhiambo ni gin mago mabro wacho gi dho ratil ni go ratil piny. Wan gi weche mathoth kaka seng'isi Nyako Ramogi. King'iyo batha ka, doho maduong' mogik mar piny Kenya, Supreme Court, ka e kama kuku mar twak koro dhi bede kochakore juma makiny wachako wuok tichni. Bang' kweth mopogore opogore ndiko duoko kotenre gi bura mancho chwale nyim doho ni ka otenre gi duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya. Koro doho biro chako bet mondo migi puodha ni to duoko kata neno mochwal e nyim doho biro chalo nade. Mago gin weche mawaluoni. E bathe ka Nyako Ramogi kawuono ni iluongo ni jata chenro mar Azimio la Umoja One Kenya Rafael Tuju ogolo weche motenre koda gigo mane owach kuome kotenre gi ombulu mancho ganda jo Kenya go tarik 9 dwe mar 8. Moko kuom commissioners mag IEBC nyoseo Tuju. Nitiere kaka ne gidhi kuom commissioners go. Kawuono Tuju bende ogolo maliet kabayo kuoyo e wang' moko kuom commissioners mag IEBC. En ng'a mawacho adier? Mano weche manitiere ka Nyako Ramogi, kendo doho biro yango mane yo makare. To kapok wadhi e magi, mokwongo weche manyien mawamiyo pek. Oboke mag kuong'ruok kod maling'ling imedo chwal gi jobura ewi bura manie nyim doho mamalo mogik mar kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend Kenya. Kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anaweza kusema ati alikuwa anataka kuhongwa. Nani alikuwa anataka kuhonga yeye? Na ni pesa ngapi? Na mbona haya kusema ati alikuwa anataka kuhongwa? Raila Odinga omedo seo IEBC ni ema norocho yiero ka William Ruto to poyo jakom mar IEBC ewi kaka ne ota yiero maduong'. Negligence was on their side. Apani kabera ahinya to on humanitarian ground onego bene gitimo nagi moro. Kambi mar Kenya Power oyudo seyo kuom deko mar chudo ne jago ma sitima ne ochwado kendo kelo ni ng'ol. E sigana makende kawuono wamenyo midhiero mar Felix Ogejo. Nyako Ramogi wakini machiegni mar yudo weche manyien adimba. Weche manyien mag ratil chakore sani. Wan gi mathoth ahinya ma waiko ni omiyo kik idhi mabor bed kodwa chakruok nyaka giko mag weche gi manyien. Wan gi jaloko mara iluongo ni Winnie Adoyo. Inyalo tudori kodwa e namba 236000 kata bende inyalo luwo e Facebook mar Ramogi TV, Twitter kachiel koda YouTube. In thuolo mara ndikonwa kaluwore kod weche manyien ma wakelo ni odhiambo ma kawuono. Par ni bende mana thuolo mokwongo wan kidienje ariyo mar ratil. Kidienje mokwongo en mar weche manyien. Mar ariyo biro bedo twak e kinde ma jafwambo wadwa Victor Otieno Makajuma biro bedo kae gi wende ka bende ong'iyo ni to ratil oyiengore kon mane. Wachako gi weche mag bura mochwal e nyim doho maduong' mogik e pacho ka IEBC kod mago manotimore e kinde yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Jata chenro mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Rafael Tuju owuok oko ka kwero ng'ur mancha ochwal gi commissioners mar duol matayo yiero kod keyo pacho ka IEBC Abdu Gulie kod jakom mar duol no Wafula Chebukati. Gulie nowacho ni Tuju kaachiel kod jotelo mamoko notemo mar sundo gi mondo giland Raila Odinga kaka jaloche laro kom tend piny Kenya. Wach ma Tuju koni miriambo maduong' koseyo commissioners go kuom fuong'o weche ma ok adieri e nyim jopiny. Nairobi, jata chenro mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Rafael Tuju okwero weche manolieke gi commissioner mar IEBC Abdi Gulie kod jakom duol no Wafula Chebukati ni Tuju kod Lange netemo chuno apisas mag IEBC mondo land Raila Odinga kaka jaloche laro kom tend piny Kenya. I like to start by admitting that I was at Bomas of Kenya several times, and the meeting which they say took place at 3 o'clock, I like to correct them a little bit. They are suffering from a bit of selective amnesia. It was at 4 a.m. Tuju wacho ni timbe mag loko form mag 34A ne timore mbui mar IEBC kendo mane wach manogeto chwalo ne apisago e kinde romo margi.
kolero ni nokwayo mondo mi orom kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati malero wachno to kata kamano ne ok obedo mayot. I tried several times to access the chairman, and actually a day passed. And the following morning when I came and I insisted I was going to see him, he had issued instructions to a senior police officer by the name Samuel Arap Kimeu, who actually physically blocked me from trying to get into IEBC proceedings at Bomas of Kenya that day. I happened to have known the back door, and I used a little bit of my public relations with the officers at the back, and I managed to get in. I did insist that nobody was going to stop me from getting into that office. I'm a Kenyan citizen, and I'm not trying to do anything wrong. So I told his own security people that I also have security, and you'll have to shoot me to stop me from getting in. The issue I'd brought up with him was that I'd received intelligence from one of the IEBC officials who complained that some Form 34A were being brought down and they were being replaced by other Form 34A. He was not able to know exactly the location from which this was happening, and I reported this to the DCI, who dispatched officers to have an interview with this person. I did give an account to Mr. Gulie that there was a worry that the Form 34As were being changed, and he told me that there's nothing he can do. He is not the returning officer. Mr. Chebukati is the returning officer. So I should go and talk to Chebukati. When our team insisted that we want those UV lights to check the authenticity of those 34As which were arriving, all of a sudden, those UV lights ran out of batteries. And in fact, I did ask an official if I could therefore then bring them batteries so that the UV lights could be used. Tujubendo kwedo mokalo weche maliekore no singo chiwo mitbilie ne commissioners mag IEBC mondo mi oland Raila Odinga kaka jaloch kowacho ni romo mane gin go noriwo jotelo mokapar ka koro dwaro ni Chebukati kod Lange ugo kelela mondo mi owach ne jopiny adiera motenre kod romo mane gin go. He has made claims of what I said when 10 of us were in that room. All the commissioners were in that room, and Mr. Amos Waka was in that room, and another lawyer, I don't know his name, Bonduo, whoever he is. So there are 10 of us in that room. For him to claim that I made some offers to him in front of those 10 is a tara diddle. Is a tara diddle. Petty lie. Tujuo bwana Wafula Chebukati mondo mikoro ketie lela weche mane giwacho e romo margi mane gibedogo e kar jot ma tuju kakoro osingo kete lela tipo mag CCTV mondo mi okony e yore mag timo nonro. I want Mr. Chebukati to explain to me and to explain to Kenyans when he came to a secret location to meet with me, and what was that discussion about. At least he's talked about where 10 were. What was the discussion when he came to a secret location to see me in Karen? I want Mr. Gulie, or Professor Gulie, and Mr. Molu to explain what they came to do in my house. What was that discussion about? And the drift of that discussion was more of auctioneers rather than commissioners. I want them to say they never came to my house. I will make the CCTV cameras available at my house so that those can be investigated by the DCI, whether I'm saying the truth or not. Because to my house, they came. Tuju koro singo chwalo duoko mare mar bura modonjde go e doho ka koro singo kete lela duoko no bango kinde mage tieko chenro mag duso iye. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Wadhi nyime nyako Ramogi ka wawere gi mano mar tuju kanyakla kod commissioners moko mag IEBC. Wadhi e andiko mag duoko ng'ur mano chwala kai kwedo kata kai keto to e yiero mar jatend piny Kenya mano landia William Ruto kaka jaloch.
Pogruok medo nenore malach e duol mar IBC ka duoko ma ochwal ne do elo duon no bende gin mago mokikore. Jata tije mar IBC Marjan Hussein Marjan kokalo andika mare mar duoko ma ochwalo ne do okoni IBC ne oluwore gi dwa chik motelo ne nyaka e kinde yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar aboro. Ka koro dong' mana seche manok to joyal buche 7 mag doho mamalo mogik bedo e kombe 7 moseketnegi mar chako winjo bura mochwal kotenore gi duoko mar ombuch jatend piny. Jata tije mar duol mochung' ne yiero IBC Marjan Hussein Marjan bende ochwalo andika mar chung' mar IBC e wi seyo moket kuomgi kotenore gi yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. E andikano mar duoko mar ng'ur mane ochwal kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Karua moketo IBC kaka jaduok wacho mokwongo, jata tije ka IBC Marjan Hussein Marjan wacho ni kaka IBC ne giluwore kod chike kinde ikruok tayo yiero nyaka e kinde mane duoko landi kaka chik dwaro. E andika mare ma otisi ni affidavit, IBC kokalo kuom jata tije Marjan Hussein Marjan okoni tarik 14 dwe mar 4 2021 ne gitimo kaka chik dwaro kendo lando mondo ng'ata kata kambi mora mora mani kod nyalo mar konyo gi lony kod chenro mag tayo yiero mondo mi otim mano ka kembe 5 ne oro kwayo. Kembego ne gin Indra Solutions Technologies Dealer Information, Smartmatic International Holdings BV, Genkey Solutions BV, Laxton's Group Limited kod Africa Infrastructure Company. Kendo ni bang' timo nonro margi ne giyudo ni kambi mar Smartmatic International Holdings BV emano nyiso nyalo mar konyo e yiero mar piny Kenya. E andika manenore ka gima gilo wach mar Abdullahi Mohamed, wuon kambi mar Seamless Limited mane jopiny Venezuela manomaki e pacho ka ne wacho ni obiro neno gi mwandu mag IBC. Marjan oyango ni Smartmatic International Holdings BV ne tiyo kod kambi mar Seamless Limited kaka jalwetgi e pacho ka. Giyango ni kambino ne chiwo chenro mag tiegruok, kar kano mwandu mag IBC, yore keyo mwandu mag IBC e kuonde mopogore opogore, jiwo lony manyasani mane masinde mag yiero dhi tiyo godo e kind mamoko. E ito boke mar duoko ma IBC kokalo kuom jakom margi Marjan ochwalo ne doho kotenore gi bura ma omaknegi. Giseyo bado bila mathurka kuom ne mako jopiny Venezuela 3 mane gikoni ne oor gi kambi mane gimiyo rak mar Smartmatic International Holdings BV, kendo ni mwandu mane jo Venezuela go ting'o ne ok nyal chocho yiero. Kaluwore kod IEBC, Smartmatic International Holdings BV ne omi ting' mar chiwo tiegruok ne apisas mane dhi tayo kuku mar lony mane itiyo godo e yiero, jiwo nyalo mar lony mane IBC tiyo godo mondo tima kare, bedo gi nyalo mar loko kuku mar kaka lony mar IBC ne tiyo systems configurations, chwalo e pacho ka masinde manyango jogo ombulu Kimskit e kind mamoko. Ka kuom mano, giwacho ni jopiny Venezuela go ne ok odonjore e yo mora mora gi yiero mar Kenya. E wi weche mag chapa otese mag ombulu, IBC kokalo kuom Marjan Hussein Marjan wacho ni kambi mar Info Lycos Hellas SA manomiyo rak mar timo mano ne otimo tijgi kaka winjruok ne oketi. Giwacho ni kata obedo ni ne gigoyo chapa form 34 nyadiriyo, achiel kende manoti godo bang' josiasa golo ng'ur, kendo ne gin kod nonro maling'ling mane nyalo mono ng'ata kopogi. IBC bendo koni form 34B ne oyang kod jochung' kata agents mag jolar Compton piny Kenya kod duond buchegi maonge kaka ng'ato ne nyalo luchore matim migange ombulu. E andikano kokalo kuom kungruok mar jata tije mar IBC Marjan Hussein Marjan, gikoni duoko mane wuok e kuonde luto ombulu kokalo e form 34A kod mane oland godo duoko e kar chung'o bura kokalo e form 34B emane giriwo kendo giloso duoko mane oland godo jatend piny Kenya kokalo e form 34C, kendo ni onge miganga mora mora manotim e duokono. Kata obedo ni kweth ka kweth pedho e nyim doho gik ma ging'eyo kotenre kod duoko mar ombuch jatend piny yiero ma tarik 9 dwe mar aboro, doho ema koro ni kod ting' mogik mar biro yango kendo keto e lela ne jo Kenya duoko mar bura mar yiero ma tarik 9 dwe mar aboro ma higani. Wadhi nyime nyaka Ramogi wan gi weche motenore kod mago ma bende nitiere e doho. Andika mar kungruok mochwal ne doho kowuok e duol mar IBC, oboke ma ondiki gi kambi mar okinde mar Isa & Co Advocates kanyiso ni duoko mar duolno owuon ne ok ogol e yor ler. Bende giwacho ni neno makamano en mano ma oyie kod chung' mar commissioners marom 4 mag IBC ma osewacho ni jakom mar IBC Wafula Chebukati ne otayo chenro mar yiero ma onge kod ler. Achiel kuom weche ma omeny e obokeno mar kungruok
Chebukati yango ni ne opuodho jochung' e yiero kata returning officers ka ok onywando pach commissioners wetene mag duolno. Bende nonro ewi jopiny Venezuela manochopo e pacho ka ma ocho maki yango ni ne ogwelgi mana gi Chebukati owuon ma ok duol mar IEBC. Obokeno mar kuong'ruok ma siro kweth mathoth e kind commissioners mag IEBC dwaro ni doho ochiw chik ma biro neno ni okol matut i mbui kod masinde mag IEBC manotigodo e yiero ma higani, kendo yango kwan ji duto manyicha ni kod nyalo mar yawo mbui mag IEBC, nono kwan ji manyicha ni ogoyo ombulu kokalo e masinde mag KIEMS-KIT, nono kaka masinde mag KIEMS nyocha ne ochwalo duoko kowuok e kuonde mag luto ombulu, kaka masinde mag KIEMS nyocha ne ochwalo duoko nyaka e kar kweno mar od bura, kaka masinde go mag KIEMS-KIT bende ne ochwalo duoko nyaka e kar kweno mar county, kod kaka masinde go ne ochwalo duoko nyaka e kar kweno ma Bomas. Commissioners go bende omako chung' motegno ni duoko manyocha ne olandi gi Chebukati ok opuodhi kendo onge kod adiera. Wadhi nyime kod mago motende gi weche mag bura. Riwruok mar okinde e pacho ka LSK koro osechwalo kwayo margi mondo onywandgi bura makwero duoko mar yiero ma IEBC ne ogolo chieng' tarik 15 mar dweni. Mana kaka Edwin Okoth lero, LSK osebedo ka chwalo kwayo maket kod mano chakre 2013 mane bura mokwongo makwedo yiero mar jatend piny Kenya nochwalo e nyim doho mamalo mogik ma Thurka. Kokalo kuom kambi mar okil Kililo and Kililo Advocates, LSK dwaro ni mondo doho mamalo mogik oriw pachgi ewi weche adek. Okinde mag LSK wacho ni mondo bura makwedo yiero kaka mane nyim doho sani owinji, nyaka gol ranyisi moromo mondo duol matayo yiero IEBC bed gi gima dhi chunogi ni gichiwe duoko ewi kaka yiero ne otim. Dwaro ranyisi ma oromo emomiyo bura machalo kod ma idendo gi dho chike ni sui generis. Wach mar gimomiyo ombulu inyalo yangi kaka maogo oduoge nyim doho kendo, kama kwan Chebukati e yango jaloch biro bedo kare kata oyo ka oriw kwan mag ombulu mane ogo to kethore kata ka oti mana gi manogo maber kende. Ka bende penjo maduong' en ni ombulu ma ok okwan nikech okethore kata bed ni ogogi bende nyalo tigo e goyo kwan mar yango jayombo e yiero manyaka jaloch yud 50% to kod ombulu achiel kuom ombulu duto ma ogo. LSK dwa konyo doho yango tie ombulu ma ogo kod ombulu ma ikwano e yiero. LSK wacho ni gi pachgi IEBC ma onego non duoko kapok olando, tiende ni commissioners mag IEBC duto nyaka riw pachgi eka jakom mar IEBC land duoko go. LSK ne ochwalo kwayo mar riwogi e bura mane Raila Odinga ochwalo e nyim doho higa mar 2013, kama ogai mar doho mamalo mogik e kinde no Willy Mutunga ne owito kwayo margi oko. E higa mar 2017, LSK nochwalo kwayo mar mondo riwgi kendo e bura mane kwedo lendo mar Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto kaka joloch e yiero ma higano. David Maraga mane en ogai mar doho e kinde no ne oyie kod kwayo margi, kama doho ne ong'ado ni yiero ne ok otim e yo maber kendo Kenya ne odok e yiero kaluwore kod pen chike ma Thurka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga okoni en okoluor mar wako loch poni oloye e yo maler kaka jatend piny Kenya. Raila mane twak e kinde lamo e kanisa mar AIC manitiere Kibra Bure Nairobi owacho ni en gadier ni ne oyombo kendo orito ng'eyo adier bang' duoko mar doho maduong' mogik ma Thurka. Ripota marwa Judith Omondi ne oluwo limbe mar Raila Odinga Kibra kendo koro lerono mathoth. Pako kod dendo e kanisa mar AIC Kibra e boma ma Nairobi. Jolamo kod jotelo mag Azimio la Umoja kotelnegi kod Raila Odinga omolo mar chiwo pak ni Nyasaye. Wach maduong' mane opedhi kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya nyim doho maduong' mogik adieri e wi yiero ne oloso thor mar wach mar jotelo go mane omi thuolo mar loso bang' lamo. Raila Odinga mane twak kod jolamo
oseyo jakom mar duol matayo yiero Wafula Chebukati kuom weche mane ogolo ni jomoko ne dwa miya soya kotudore gi yiero mane otim tarik 9. Kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anaweza kusema ati alikuwa anataka kuhongwa, nani alikuwa anataka kuhonga yeye? Na ni pesa ngapi? Na mbona haya kusema ati alikuwa anataka kuhongwa? Alisema yeye anataka si kupigwa. Sasa anasema ati anataka kunihonga mimi. Pesa ngapi? Wewe mwenyewe umeshindwa kufanya kazi yako, unajitoka pale, unaanza kujigamba ati wewe ulijua. Nani alijua? Sasa Wakenya wanaweza kujiuliza, watatu wale ni wanasema ukweli au wanne wale wanasema ukweli? Ekinde twak kod jolamwe kanisa mar AIC ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga okoni enokoluor ngang mar rwako duoko poni oyombe yiero moramora pachoka. Mak mana ni nyaka sani okoyie kod duoko mar yiero matarik 9 kendo rito mondo adieri ong'ere kokalo kuom doho maduong' ma pachoka. Mimi Raila Odinga sigopi. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa. Na nitarudi nyumbani. Lakini ukweli uko wapi? Mimi nina hakika sijashindwa. What I'm asking for as Raila Amolo Odinga is to be told the truth. Ukweli iko wapi? Ukweli iko wapi? Jotelo mamoko kuma oting'o jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi, Peter Orero mar Kibra bende ne okumo duoko mane ogol kod jakom IEBC ka gikwayo jo-Kenya duto mondo onya kwe kinde ma pod irito duoko makende mar doho maduong' mogik. We must admit or agree as Kenyans, hii ukora wa wizi wa kura lazima wakati huu ukome. Na jambo la muhimu kama wana Kenya ni lazima tujue ya kwamba sisi sote tuko na jukumu ya kulinda amani. Calmness does not mean we are weak. We will be calm as long as we are still waiting for the Supreme Court. Sindio? Mimi nina furaha kuona Wakenya wamejionyesha kwamba wako na subra, sio watu ambao wana hamaki, na wanatulia, wanasubiri, wanangoja haki itendeke. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi mana kaka naseng'isi nitiere weche madhi nyime konde mopogore opogore mag piny Kenya. Odhiambo ma kawuono chenro mag ikruok ne yiero adundo kom gavana ma Kakamega koro sani imedo tim. Ikruok ma kamano nyako Ramogi en motelo ne yiero ma ichano tim kiny kochakore saa 12 mar okinyi, kama oganda jo Kenya biro molo mondo gigo ombulu, kata jogo manondikore ka jogo ombulu Kakamega biro dhi mondo gigo ombulu e kom mar gavana e kaunti no. Nyaka gie sani warani mondo wature kod jafwambo marwa Vincent Afande mabende osebedo e gwenge ma Kakamega kocha ka otimo ikruok makagi kacha kendo chwalonwa mago matimore e gwenge ma Kakamega nyaka Ramogi. Nyaka gie sani wawinja ni to gin mage ma osetima. Vincent Afande, amosi ni oimore, ageno ni rio maber Kakamega. Ibro chako gidhulu minyalo wacho nikech ng'eni kaka oganda mokio machiegni. Nimekupata kwa njia iliyo nzuri kabisa. Ningependa kusema Kidhaluo, lakini kwa bahati mbaya sauti yangu haitakupatia taarifa kamili. Niwie radhi nikupatie taarifa kutoka kaunti ya Kakamega kwa lugha ya taifa, lugha ya Kiswahili. Hivi sasa tunavyozungumza na wewe hapa, tuko katika kituo cha kudumisha kura cha Lurambi kilichoko eneo bunge la Lurambi, ambapo ni baadhi ya maeneo 12 ya kaunti hii ya Kakamega. Kile kinachoendelea kwa hivi sasa katika kituo hiki ni maandalizi ya mwisho wale maafisa wa IEBC wakichukua vile vifaa zao pamoja na makaratasi ya kupigia kura. Kama unavyoona hivi, wanachukua hizi wakipeleka katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Ukumbuke eneo hili ama kaunti hii ya Kakamega ina vituo takriban vya kupigia kura 1682, ambapo hawa maafisa sasa wanachukua vifaa wakienda katika zile vituo zao za kupigia kura, ambapo wataanza kufanya zoezi la kupiga kura kuchagua gavana wa kaunti hii
hii ya Kakamega hapo kesho. Hapo awali tulipata kuzunguka vituo mbalimbali na tukapata nafasi pia ya kuzungumza na afisa rejeshi wa IEBC ambaye anaitwa Josephat Ayata, ambaye ametuelezea kweli matayarisho yote yamekamilika na kiletu wanasubiri sasa ni kipenga kulia hapo saa 12 kesho alfajiri, ambapo Wakenya kutoka kaunti hii ya Kakamega wapatao 1844 ambao watashiriki zoezi hili hapo kesho kuchagua gavana mpya ambaye atamridhi gavana anayeondoka Wycliffe Oparanya. Na ukumbuke wale ambao wanawania kiti hiki ni wagombea 7 wakiwemo Fernandez Baraza wa ODM, Cleophas Malala wa chama cha ANC kilichoko chini ya muungano wa Kenya Kwanza, pamoja na Cyrus Jirongo wa chama cha UPD, pamoja na Samuel Omkoko anayewania kiti hiki kwa tiketi ya MPD. Kwa hivyo hao ni baadhi ya wale 7 ambao wanawania kipute hiki. Na basi tutakuwa na mengi kutoka hapo kesho, ambapo zoezi lenyewe litanoa nanga mwendo wa saa 12 asubuhi na watu kuendelea kupiga kura ifikapo saa 11 jioni. Basi ndio watafunga vituo na kuanza kuhesabu kura moja baada ya nyingine, na pengine kufikia, ukumbuke huu ni uchaguzi wa kumchagua kiti kimoja tu, si kama awali ile uchaguzi ulikuwa wa tarehe 9 mwezi wa 8 ambapo wenyeji walikuwa wanachagua viwango vya viongozi 6. Kwa hivyo zoezi hili huenda likawa rahisi kwa sababu kutakuwa tu na kiti kimoja cha kuchagua kiti cha ugavana. Na kwa hivyo tunatarajia labda baada ya matokeo yote kutoka katika vituo ama ukipenda maeneo bunge 12 yaliyoko katika kaunti hii ya Kakamega, basi watakuwa wamewasilisha matokeo yao katika kituo kikuu cha kujumuisha kura ya ugavana kilichoko katika shule ya msingi ya Kakamega High. Na labda kufikia mwendo wa saa 6 usiku kesho, huenda tukapata kujua nani ameibuka mshindi wa hao 7 wanaong'ang'ania kiti cha gavana wa Nairobi na kumridhi gavana anayeondoka Wycliffe Oparanya. Asante Vincent Afande. Kwa kwamba macho yanalenga kaunti ya Kakamega kwa uchaguzi huo wa kesho. Bila shaka tutaendelea msikilizaji kukuarifu ama mtazamaji kwa kuarifu amano kanyo jafombo wadwa Vincent Afande mabende nitire kaunti ya Kakamega omedongi onwa kaka chenro magikruok chalo ka achiel koda bende kaka nonro mag jogombulu ka achiel koda kwan mag jogo ma laro komni to koda kaka chenro mag keo masinde gi mwandu mag IEBC mibiro tigodo kinyi medo tim e konde mopogoro pogore ka korogesa ngiso en tire kar chungo bura malurambi e kaunti ma Kakamega. Nyakora mogoda ni wadhi ywe adundo samodhi ywe ni adoni mondo mianyisi ni purwan gima thoth ahinya kotenre kod weche mag siasa kama bende William Ruto ne ntiere gwenge mag imbo mar piny Kenya en bende loso kono wan kod mano ka achiel kod mathoth kikidhi mabor med mana kete e Ramogi TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia juice wako mjamo, atese na anyurie juu ya mbogi. Man, kaa hiyo si love ni nini? Unajua ile si akamine za toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunisho hivyo uone. Ni viding to bridging. Enyewe jaa, we ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial *811*340# to get Lavia Jar. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ramogi wadhi nyime gi weche manyien kamano kuom medo keto Ramogi TV odhiambo mar chieng' Jumapil. Weche manyien mag ratiro tenore gi yiero mag 2022. Jatelo manyicha Olandi kaka jaloche laro kom jatend Kenya William Ruto puoyo jakom mar IBC Wafula Chebukati ewi kaka nyocha ne otayo yiero maduong'. Ruto mane otimo limbe mare Bungoma wacho ni yiero no nyocha ne obagi e yo makare ka okoni en gi geno ni doho dhi puodho loch mare. Jachung weche marwa Ken Muga nigi ler mar wachno. Bang' lendo mane oyangi kaka jaloche laro kom jatend piny Kenya, William Ruto ne otenore kod jalupne Rigathi Gachagua e limbe margi e kaunti ma Bungoma. Limbe no ne oterogi e lamo e kanisa mar Christ the King mantiere Bungoma, ka wachne maduong' en mar adiera ma en go ni ne yiero bage yo maratiro. IEBC katika uchaguzi huu wamefanya mambo ambayo haijawahi kufanyika. Wamefanya uchaguzi wa huru na wamefanya uchaguzi wa wazi. If there is a transparent election that has been held in the Republic of Kenya, it is the one of 9th of August 2022. Ruto kod jotelo moko mag riwruok mar Kenya Kwanza opuoyo jakom duol matayo yiero IEBC Wafula Chebukati. He deserves our credit because had he wavered, had he not stood firm, there were those who are hell-bent on snatching the victory of William Samoei Ruto from him through unorthodox methods. We can resist bribery and blackmail and intimidation and threats and serve in accordance with public interest as a public servant.
And I want to say Chebukati is the hero of this election. Jotelo go nyiso geno magin-go e yombo e doho maduong' mogik mar Supreme mar riwruok mar Azimio la Umoja kod kweth mamoko chwalo e bura mar kwedo yiero mar William Ruto. Bribery, intimidation, blackmail did not sway IEBC. We are confident that blackmail, bribery, intimidation will not sway our courts. Katika Kenya Kwanza tumesikizana. Hii Kiingereza yake mingi sana tunataka itumike pale kwa National Assembly. Sababu akili yake ni safi, Kiingereza ni safi, maono ni safi. Na kwa hivyo tumekubaliana kwa kauli moja. People of this region will walk with you, will work with you, will support you, because we know that, as you have repeatedly said, ulituambia kuja tuunde hii serikali pamoja. Ruto jiwo oganda jo Kenya mondo obi jobed kod horuok karito ng'eto e biro gol kod ono mamalo mogik e wi bura mochwal mar kwedo yiero mare. All of us, and especially our competitors, let us maintain that new standard. Even as we wait for the decision of the court, let us be vigilant, let us be peaceful, and let us ensure that we move together and avoid conflict and avoid anything that can bring issues between the people of Kenya. Ken Muga, Ramogi TV. Koro gikone to jodak ma Mombasa kinyiero gavana margi tok duol mar IBC yango negi kore ne chendono. Bad migawo mar arita kwe bende owacho ni arita ne kare e wi chendono. Eriko Wenga man ripota marwa miyowa ler kowuok e kaunti ma Mombasa. Koro frimbi mar manyo gavana ma Mombasa mar ariyo osekudhi. Maeri tok duol mochung'ne yiero thuru ka IBC tieko ikruok mare mar bago yiero ni. Odiochieng' ma kawuono apisas mag IBC nodich ka pango boxes mag luto ombulu kendo ne gikogi e kuonde luto ombulu maromo 141 manie kor gwenge duto ma Mombasa. All the materials are ready, the ballot papers are okay, everything is okay. We have the KIMS kits in place and everything is excellent. We are waiting shortly in about an hour's time to dispatch our poll officials to the polling stations. Mae en ikruok mabiro neno ni kuonde chung' od bura duto 6 ma Mombasa oyudo gigo mag luto ombulu kapok sa luto ombulu ochopo gokinyi sa 12. What I can talk about to the voters in particular, I'd inform them that they are aware, but this is a reminder that apart from the stations being open from 6 a.m. tomorrow, they will be required to walk to the polling stations with their national ID or passport, that one which they used to register during the registration period, the registration of voters, so that they can take part in the process of voting. Karita kwe already mokal maneno ni chenro mar yiero gavana ni obedo gi kwe kaka dwarore. Maxwell Agoro en jatend obila ma Mvita. The requirement is that upon voting, one is supposed to leave the polling station 400 meters away from the polling station and wait for the result. What I was saying about the law of the land is that maintenance of peace and preservation of law and order, that's what we expect. We have nothing much other than to keep security of those who are voting and those who are conducting the exercise. We are very much prepared in terms of security. Every polling station has enough security, and we have some who will be on patrol and enough security officers for the tallying center. Mwela rokomni oywa jochung' abiriyo magin Hassan Omar mar Oda, Abdul Samad Nasir mar ODM, Daniel Munga mabendo chung' kaka jochung' makar kende, Hezron Naweti mar VDP, Said Abdallah mar Usawa kwa wote, Shafi Makazi mar Upya, gi William Kingi mabende ochung' kod otiko mar PA kaachiel gi Atoni Chitavi mar UDP. Matin seche 12 kende to joluto ombulu maromo 641,913 bro pango laini odiochieng' makiny mar yiero gavana mar ariyo mabro kawo kar Hassan Joho ka duol mochung'ne yiero e thuru ka IBC to wacho ni pap osepedhi maneno ni joluto ombulu duto oyiero gavana margi kuom ji 7. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nyali, Mombasa County.
Ramogi koro wadonjo e weche mag teko sitima ka owuok Mombasa kama Eric Owenga omiyowa chenro mag ikruok ne yiero makiny. Ramogi, goane pichani. Onyuoli ka in gi lweteni ariyo. Isomo ma ibaro buk nyaka e mbalariany ma ichako tich. To chieng' moro achiel kende masira rwaki e ng'ol e wi dongo. Mano e sigand Felix Onyango Gejo, jadak ma Sembo, mane teko sitima ma ong'aw marach ne orocho ngimane chutho kendo koro dak e ngima man kod lit ka nyaka sani pod orito chudo koa kuom kambi mar Kenya Power ka bende pok chudo makamano ochopone, mana kaka jafwambo marwa Edwin Okoth miyowa siganano. Joluo nogo ngero ni ng'olo kiombi. Mano ngima ma Felix Onyango Ogejo ng'eyo maber, nikech bang' tieko sombe to tarik 24 dwe mar achiel higa mar 2021 ngimane nolokore bang' yudo midhiero mokel kod teko sitima. En midhiero ma oserocho ngima Felix okang' ma wiye ok nyal wilgo, kendo pod oparo chieng' Jumapil no mana ka gima ne otimore nyoro. Koth moro chako nyidho to be odhi adhiya matek koro atemo mondo alu Kithothoni kae instead of luo ndara ter. To kachopo kumoro ni kababu wuon Ngonga en jalemo moro kanyo, koro bath dala ne kanyo ema wirelines gi osag moko bokore piny olwar kanyo. Koro ang'iyo kaka dwa kadho kae taneno ni that path ma bathe kocha mantie kumoro ma pod clear ma pipo kon kech tier pool of water mantiere kar kae, koro kadho kanyo tek. To kaluwo bathe kono takier tamako yien mar siala. To yien no dhi oriwo weche mag stima goeko. Koro yien motimo pi en a conductor of electricity. Koro modhi conduct electric current modonjo ke lweta kuma namako goni. Mama otho te kabisa. Kaka jalno mane oseyudo tiegruok mar bedo japuonj kendo mane osechako tiyo tijege, okang' mar ng'ado bade ma kora chwich ne okelo ne buok mathoth. I got emotional. Ywak kabisa. But koro onge otherwise. That is the only option. Nikech komero bet kanyo to those currents which might even lead to death. So that was the only way out. Kendo kabudho mathin kendo ni tienda gi be nyaka go loko. Pero Nyasacha, to Nyasaye mayo mane ni yawa. Debed ni iketa kamae idwani mondo ang'eyi moloyo. Kechoka sebedo machiegni kodi ahinya koso aena ng'o majachien rere ariani. Kata wuon gi James Ogejo bende ne owinjo malit kakoro ne oyangore ni wuode ma osepuonjo mondo bed japuonj mana kaka en ok be nyalo tiyo kendo. Ne en wach malich ahinya nikech kowach ni koro idwa ng'ad bade to en ng'ama to kore ka bade kora chich to ng'ama otrain ga japuonj kaka obro ndiko and so on. Those things no biro e pacha mang'eny kabisa. To koro nyathini future mare biro chalo nade. Ne en wach malit ahinya. Gweng' weche gi thoth kendo ne rawera kaka Felix mawacho ni ok ohero bet piny bedo kod ng'ol ewi dongo kendo apoya nono osemiyo yudo wich kuot, achaya kod weche manyalo chiego chunye ka koro chune ni okwa kony koa kuom oganda. Kwecho no betek kech sami kwecho response midhi yudo ng'eny. Bwana dong apani ne dhi school bwana. Apani baba ucha nyalo be udhi school to be kata gimu konyo go jego kae be koro onge ne kaka chalo dhi school koro rang'ol giri, yani ayenje dwaro mi koni gi koni but keto toki bet matek kech dhano mangima be nyaka wewi kech kata liech bi kuodho koloko toke koro maka osiboi to gaga siboi to waleyo te gima kiny onge ng'ama ong'eyo. Mane gima Nyasaye notuonwa ng'eyo gima kiny, otherwise dinomiyo dhano ng'eyo gima kiny dikoro ji ochare kabisa. Wuon gi bende wacho ni ting' mar rito Felix ok osebedo mayot kendo kaluwore ni ting' mag nyithindgi moko bende pod nie wiye bang' tho mar min gi higni 6 mokalo. Ne Felix sandruok mare miyo paro min gi kendo medo lit e chunye. Kama madine be nintiere
apani kata luoko girigo kodo bedo shida kuma. Apani gimora mora dhi smooth. Kechingeni babo ok nyal timo na gimora mora. Be ng'ama dichuo. Yo be itimo ne. Iko kaka luoko be iluoko ne. An bok nyal bet na mamor ni baba na ka olepa ni luoko na instead an monego be ni atimo kamano. Otherwise kata mana gi sani apani an monego be na miyo baba gimoro. Ok ni an makoro omiya. Okil Willis Misare ma osebet kaluwo wach Felix gi kambi mar Kenya Power to wacho ni en kod ratiro mar yudo chudo kowuok kuom kambino kaluwore ni ne giweyo weche mag chwalo teko stima e lowo ma okelo ne hinyruok. Felix ne onge makosa manotimo. Felix ne kodhi tugo gi stima. Felix ne wuotho yo mowuotho pile kodhi ot. Jo Kenya Power manotimo makosa nikech waya gi mar mach ne nie lowo. Koro en kes ma Kenya Power manyaka kono nango miyo stima monego be ni ringo malo ne nie lowo mokelo hinyruok ailani. Ne wamanyo duoko kowuok e kambi mar Kenya Power mane oyie ni ging'eyo wach midhiero mano yudo Felix kendo gisetimo nonro margi masani gin kod report mabiro yango kaka gibiro dhi nyime kod wachno. Kenya Power kata kamano pok ne oduoko barua mane ondiknegi gi okil chiegni dweche 17 chakre ndiknegi. Wuon Felix wacho ni lware weche mag sitima mano hinyo wuode ok en mokwongo e gweng'no kendo en gima timore kinde ka kinde. Okil Misare to wacho ni bang' yudo ripod laktar mogik koro gidhi ndiko ne Kenya Power ka gimiye ndalo 21 ma ka onge duoko to gibiro chwalo ng'were nyim doho. Ringe doho nok dhi konyo Felix. Rito mondo Felix ochopi okang' makoro daktari nyalo wacho ni mae e okang' mohinyorego. Emo nyaka wakwong watim kapok waringo wadhi e doho. Wasetere madaktari ma dil gi choke gi leche onene Kisumo mondo ikonwa report. Report ni washare gi Kenya Power. Kaka as we speak nikech nwayude nyoro. Wadhi ore this week. Then wamiyo Kenya Power 21 days. Ndalo 21 mondo ging'i ka report daktari no romo koso ka gimbe gin gi daktach gimoro ma ginyalo gombo ni mondo ng'e Felix. Kopo ni ndalo 21 go kalo ka gitimo kaka wadwaro to koro wadhi e doho. Misare bende wacho ni Kenya Power ne ok onego bed ni rito nyaka ndiknegi ka gima kamano timore ka en kambi marango ratich oganda. Sama gima kama otimore ka de ber Kenya Power ma dokwongo ringo mokawo kata nyathini otero hospital mothiedhe then bang' thieth mare to ging'iyo ne gikonye nang'o. Kapod girito duoko Felix pod winjo rem ma omone tiyo tich mora mora ka bende pek mar ngima osemedore ne kaachiel kod wuon gi manyaka ne kako nyalo yudo thieth nyadidek e juma mondo adhola ma osetieko chiegni 2 dende kik med landore. Kata sama loso kod ni as trained to end rem ma kawedho change matin kama end rem yudo ka koro you even become a psycho. Anano mana ka koro ma psycho. Yudo ka koro you are better. Yudo ka ngato kotemo kata chwanyi wacho ni gimoro mana joko chwanyo dhor chunyi kabisa. But ang'ama dhano nyaka ng'won ne wadu nikech ng'wono mar Nyasaye. Yudo ka adine bed no ka ng'won ne ng'ato dikora setho. Ote mar Felix ne Kenya Power. On humanitarian ground onego be ni gitimo na gimoro kata ka en compensation no, because now this is almost total disability. My life cannot move like it used to be initially, but core situation makoro giketa ni okapar ka en gimoro maber ahinya ne dhano wadu mangima kaka in ma kaber ta kwayo limondo gitim na ng'wono. Ng'wono ma oserito gi rem kuom ndalo ma ok tin ne 500 kendo pod orito gi geno ni kata bed ni ngima ne ok pi duogo kaka chon, thieth maber kod omenda ma dokonyrego nyalo duoko ne chien pek mar ngima ma osebedo go bang' midhiero no. Edwin Okoth, Ramogi TV, Siger Asembo, e County ma Siaya. Ramogi machiegni kendo koro donje weche mag tuke.